Nene yo machal nade kaka jatend rowere mago mag ODM e kaunti ma Uasin Gishu. Paro mopogore opogore ma koro babiere ODM ni en liet mano mar thicho oko jagoro maru mano Sifuna. Bende makelo liet makamagi. In koka kori inene yo machal nade nikech ang'eni NDC bende uchano bago chieng' tarik 27 dwe mar adek mano mar dwe mabiro. An kipacha kaka youth leader ma Uasin Gishu an kaluwore gi liet ma sani nitie party. Gima nyaka wayiere Sharon ni kata mana sani kakiwinjo ka Austin owacho ni muringo ariyo gi dwarowa to kusema ukweli ok inyal dhie bargaining power kionge ji. Omiyo kaka wan jo ODM ana anyalo wacho ni ok ayie kuom gol mar Sifuna kuom sani nikech nyocha eka babotho wan gi dweche ariyo dweche ang'wen ma joma ng'eny pok kata mana Kinonda cha pok ochango to iwacho ni nyathini nyalo miye punishment lakini ok iriembe. Omiyo adwa rekebisha Brian, onge ng'ama oriembo Sifuna e party. Sifuna nyocha onyise mana no step aside, to step aside tiende ni inyal nyisi ni bed kando mondi kapod watimo uchunguzi ni weche ma wawinjo ni kaka iwinjo ko wacho ni negi wacho ni jopiny wacho ni negi dwa wuok e party. Koro tiende ni e ODM mamano wadwaro ni jopiny magwa mag jo ODM momiyo liet obed e party obed kong'eyo ni ng'ama oriembo Sifuna onge. Sifuna komiti no nyiso ni obed chien mondi nikech kata sama wawuoye ni onge ng'ama wasekawo mwamiyo secretary general mar chama. Still Sifuna no pod en secretary general nikech pok o resign ma party ondiko ne barua ma en bende ondiko barua mu wacho ni owuok e party. To sama osemi position e party mana kaka iwinjo ka Brian owacho ni nobed appointed. To sama nosebed appointed no chama marwa mar ODM en chama mar demokrasi. Omiyo kata an sani Quinta kawuok e party jo party bro ndiko na barua tano wuona ndiko barua na resign makoro kabitero gi e court ni otero wa e court nikech pod still en secretary general mar party. Haneno ka Brian tingo mana mapio. We atiek Brian watieki. Adwa duoke. Yes. Koro gimadwa nyiso wafuasi magwa mag ODM kuom sani ni NDC e wadhiye. To court nyo wacho ni tarik 26. Tarik 26 midhi sikiza ng'awa Sifuna. Omiyo an nawacho ni liet mar party ni ok ochuno ni Sifuna nyaka bed secretary general. Iwinjo? Lakini nyaka wang'i ni to odwa ni golo Sifuna ni emomiyo liet ni nitie. To liet ni mondo wariwre kaka jo ODM. Inyalo bedo ni kihero party ok ochuno ni nyaka iol position. Inyalo bedo e party kata kionge position. But luore ni ubet nade. To bende kana mna Quinta Brian gi Osin kana mna kapoko duoko. Bende paro ni golo Sifuna emomiyo ni liet osebede ODM nikech liet no chako kana mna bedo. Ok to na ni liet chutho to apacho ndi pogrok mar paro no chako bedo e kinde ma bende koro kana mna Sifuna kana mna mana ugai mar ODM moseniro Ludinga nantiere. No acho no koyiere gi weche mag lalruok mano mar ODM gi UDA. To wach lalruok ni bende makelo gigi duto te. Koro Sharon kadwa duoko kanyo. Aparo ni kwa ng'iyo chien. Sifuna ok ochak go sani. Sifuna ni goe kata mane baba nitie. Aparo ni chieng' moro baba nochung' e press mo defend Sifuna. Mo wacho ni Sifuna ok nyal wacha. Sifuna wacho gima party wacho. Omiyo ko aneno ka Sifuna wuoyo tiende ni chama mar ODM otimore nade. Owuoyo. Mani winjo ka MP mara Sudi no wacho ni kumbe baba ameweka maumbwa zake zinabweka bweka. Koro an gima dwa wacho kaka ja ODM youth leader ma Uasin Gishu ni gimosekelo shida Sharon. Baba kane nitie ma wacho ni onge ng'ama nyalo chalo gi Raila Odinga. Wuoche ma Raila weyo duong' ok nyal romo ng'ato. Baba ne winjo japiny gima japiny dwaro. To mae gima ne kelo shida gi Sifuna. Ema ne kelo shida Sifuna gi kama koro wantie sani ni. Yero kama na inya Brian. Adwa duoke gimoro achiel.
onge ng'ama wacho ni Sifuna oriembe party. Sifuna ogol kaka secretary